En geno mara nirio maber jahera kendo janeno mar RAMOGI TV. Wan bende RAMOGI TV ka waikore mar kelo ni weche manyien mag Migago odiochieng' ni ma kawuono. Kapok wadhi alanda wawinjane mago mawamiyo pek. Riwruok mar Azimio Wan Kenya Alliance obago romo mar galamoro Kisii kawuono. Kendo en kuyo maduong' ahinya dalawa ka. Jaduong' nochako kodwa maber kotayo wakapudo ene dala joka siganda. Ker mar riwruok mar jodong oganda Luo Willis Opio Tondi ong'ielo rengo. Tuko na mmoja yule ameaga upande wa Grokon na tuna huyu alichomeka kabisa, huyu driver wa kanda, na wale wengine bado hatujakonfirm. Ji ariyo wito ngimagi bang' loche moko tuomore kendo muoch mach Machakos. In gi thuolo mar oro ote machuok itiyo gi laini marwa mar ote machuok ma en 236000 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Oganda Luo medo ywago jakom mar riwruok jodong Luo Ker Willis Opio Tondi. Jaduong' Otondi nong'ielo rengo kiny ma kawuono kaluwore kod ote manogol kod spika mar kaunti ma Kisumu Elisha Oraro. Otondi ne en ker manotelo n'oganda Luo kuom higni buora tok kanosebedo e lemo mag telo mopogore opogore. Ipare kaka jatelo manohore kendo mane onyayo kwe e kind oganda kata bedo ni notelo e kinde siasa ma bende ne liet mokalo. Owito ngimane koja higni 98 bang' tuore kuom dweche machuok. Millicent Adhiambo miyowa ler kowuok e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni to lwasi chal nade kendo weche dhi nade kaluwore gi ng'ielo rengo mar Willis Otondi? Anachol kachiel e dalane manyaera mayudore kar chung'od bura ma Kisumu West kan kod familia mare gi jogo mabende ochopo kaendi mar kuyo kodgi ka uka ketho sa ang'ne ateri achiel kachiel irgi mondo migi nyiswa matin ewi ma osenindo jaduong' ker Willis Otondi. Achiel kachiel nyakora Mogajwang' ang'ne wawuo kodgi ka bende an gi moko kuom jodongo mabende oseyuoro kaendi ka nitiere oganda mathoth moseyuoro mar kuyo gi familia ni. Ang'ne ing'ina mana kamera kacha mondi chakna gi nyingi inyisa ni to jaduong' nyalo wacho wi ang'o makoro piny Luo kata Nyanza kaendi wawito ng'ama lich ahinya jalno mane kelo jodongo kanyakla kendo gisumo paro ging'iyo ni to weche kata weche telo mapacho kaendi weche telo ming'iyo go oganda Luo nyalo chomo kanye mana mapiyo piyo. Wawe makoni. Erokamano. An James Bonga mong'ere kaka wuod ker achiel kende. Watimo mana mos kuom wito wuonwa ma jaduong' ker Opio Tondi. Kendo en kuyo maduong' ahinya dalawa ka. Jaduong' nochako kodwa maber kotayo wakapudo ene dala joka siganda. Kendo bang'e nokowuok kata dhi tiyo oko kaka dio chief nyaka kama nyobede jakom Luo. Nyocha ong'adonwa rieko kendo luongowa dala ka pile. Omiyo wan kod kuyo mar wito jatelo mwageno. Erokamano ahinya. In bende ang'na imiya wach matin. Aneno ka ichalo ni ine chogo dalani. An iluonga ni Fiona Kinyi Opio. Monindo ni en babana kendo mane ahero ahinya. Nohero kwe kendo nohero ni oganda mondo oriwre kamoro achiel. Agonye mondo odhi gi kwe, Nyasaye oket chunye kama okwe. Gima dawachi ni bang' koseyiere ker to en jaduong' manyocha nigi luor mang'eny. Nyocha omiye heshima mang'eny. Wan bende kaka jodala gi joodgi ma joka siganda wamiye luor kaka koro en wadwa maduong' manyo koro dong' bang' ka koro owetene wa madongo nosenindo. En ma koro nyo wageno kuome, en monyisowa weche duto, en mopango kaka onego wabed kwadak e ngima maber mana kaka ne en otiyo tije madongo go. Kero tiyo higni 13 noyiere 2010 dwe mar 10. Ero uru kamano joka nyanam ulamnwa Nyasaye to wan wang'e kuma jaduong' odhiye ok wanyal ywago dayo ka gima ok wang'e kuma jaduong' odhiye. Jaduong' nyolamonwa Nyasaye nyowuoyo kodwa nyokoni en odhiyo yweyo wadong' gi kwe osiepene duto mondo los liende mondo bed maber kech nye en ng'ama oluor. Erokamano ahinya. Mana kamano nyaka Mogajwang' mano osiep mosenindo kata jaod mosenindo Ker Willis Otondi
ma kaka ing'eyo ni ker noyier kaka jakom riwruog jodong luo higa 2010 ma nyaka sani osebedo kotiyo koyalo buche, oriwo wi joluo, opuonjore kodgi kotenore kod weche mag telo ma pacho kaendi kotenore ahinya to gi Nyanza region. Gi thuolo ni endi ok abi wacho mang'eny to mana mar nyisi ni kaka osewacho kanyo ni Jumapil tarik 12 juma mokalo Raila Omolo Odinga mano jatend Azimio nochopo ma olimo jaduong' kata ker Willis Otondi kuma ne dende lite osiptal ma Avenue. Kagi thuolo ni endi nyakwar Mogajwang bende amor mar nyisi ni jodongo mopogore opogore ma bende ne nie bwo jaduong' ker Willis Otondi bende osechopo kaendi ka kwan gi medore dhi malo kasani gi hawo jodongo 20 mosechopo e dier dalani mar kuyo gi familia mar Jokotondi. Kopogore gi mano bende nyakwar Mogajwang county government bende waneno ka jalup governor Manod Laktar Matthews Owili osechopo kaendi gi lange kama gi wuotho kod speaker mar od bura matin ma Kisumu mano Elisha Oraro kuma bende ang' wayud thuolo seche mabiro mbele mar twak godgi kanyakla kod jodongo bende osechopo kaendi mondo mi ginyiswa ni to ginto ginyalo wacho ang'o ewi ker Willis Otondi jaduong' motegno makoro oganda luo osewito kendo wane pare kandi mar medo choko weche mamedo wuok kendo jogo mamedo chopo kaendi mondo mi okugi familia chenro mar ik mare kaka bro bedo mondo mi wakelnu achiel kachiel. Ka kamano taduoko ni e studio gi thuolo ni endi mondo idhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom ripot makamano. Wan bende kaka Ramogi TV wamedo oro ote mawa mag lito gi kuyo kaluwore gi tho mar ker mar oganda luo Willis Opiyo Otondi. To ka wadhi nyime weche mamoko en ni jotelo kod jopiny medo golo kuyo margi kaluwore kod tho mar ker Willis Otondi. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, spika ma Kisumu Elisha Oraro kod moko kuom jodongo medo paro ker mosenindo e yo mopogore opogore. Osebedo kotayowa kod kwe mang'eny. Ji mang'eny rodho wacha rodha ka kod kacha to Willis nyo keto weche mos kendo kinwang' katende nitie gi ywaruok mang'eny ma ji ohero bedogo. Kendo en ng'ama waparo kaka ng'at ma jakwe, ng'at ma jaratiro, ng'at ma jachung' kar tiende. Gima wapare go maduong' kabisa en kinde machien kacha kane nitiere paro mag kelo lokruok e weche mag katiba mar Kenya kata BBI. Nowuotho kabisa kowuotho kuom ogendni mamoko kokelo oganda mopogore opogore mondo oriwre achiel kod oganda mar Luo. Kata mana e weche mag siasa manyadhi mbele higa mar 2022 nye en ng'ama tudore kod jodongo mag pinje mamoko mondo mi kwe obedie Kenya ka. Miyo kata kanye en ker mar Joluo to nye en ker ma wiye ng'iyo kaka kwe nyalo bedo e Kenya mangima ma ok mana e kind Joluo kende. En manyo koro kwasenene to wang'eyo ni oganda Luo oriwore e piny mangima kendo nyo miyo wabedo gi tich mayot ahinya nikech en onogo ne manyo miyo direction mwaluwo ok mana culturally kende to nyo en ogai malich ahinya kata weche mang'owa e weche mag siasa. Uyiena mondo mi akaw thuolo nikech nyo en osiepna at a personal level. Ode kanyo abire mang'eny ahinya ka wan gi speaker, ka wan gi Bob Madanji to gi jotelo mamoko. Samoro amora mondo mi wasom rieko mondo wang'e ni to wanyalo telo ne piny nade. Akaw thuolo e lo ngire Peter Anyang' Nyong'o ma e governor mar county ma Kisumu, e lo ya wuon kendo e lo jo Kisumu county duto te mondo wakel mos makende ne jo kajaduong' Willis Opiyo Otondi. Komachielo gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o en achiel kuom jotelo moseoro ote mag kuyo kaluwore gi tho mar ker Willis Opiyo Otondi. Nyong'o paro Otondi kaka jatelo manoketo main e riwo wi oganda, jal manochiwore ne tego siasa ma kaluo kaachiel kod rito kido gi timbe mag oganda Luo. Opako Otondi kaka olalo manotudo oganda Luo kod dhoudi mamoko ma pacho ka. Nyong'o medo ni Otondi ne nigi tim makare kendo nochiwore ne tije kaka ker mar oganda Luo. Okwayo kwe makende na nyuola kod johera mag mosenindo Willis Opiyo Otondi.
To weche mamoko en ni kweth mar Azimio One Kenya Alliance obago romo mar galamoro e alwora ma Kisii. Mari en achiel kuom rombe ma kwethno ero timo mar kwedo piny owacho kuom luar mar uchumi e kind weche mamoko. Crispin Otieno kanie kaunti ma Kisii nitiere achiel kachiel kanyo kendo nyisowa kaka weche dhi nyime e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno, inyalo nyisowa ni to kamoro jotelo mage mosechopo kanyo to gina jotelo mamage mamoko mwageno ni biro chopo manie rang'iny mamalo e kweth mar Azimio. Awinji makare Milton Ochieng ka intiere studio kuma wantiere e alap mag Gusii Stadium kama jotelo mag Azimio, kweth mar Azimio kotelnegi kod migosi Raila Amolo Odinga. Dakika machuok kowuok sani gibiro molo e alapni mag Gusii Stadium kama jo Azimio timo romo margi makende e kaunti ni ma Kisii. Adwaro ni Raila Odinga kinde mane ochopo Kisii nochopo kar saa 5 kar mano chiro no make roka kendo nyaka sani nyisowa ni Raila kaachiel kod Martha Karua, Kalonzo Musyoka, James Orengo, Jeremia Kioni mabende jatend Jubilee kaachiel kod wabunge mamoko kotelnegi kod jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ni ma Kisii kanyaka gavana ma kaunti ma Kisii Mano Simba Arati gin moko kuom jotelo mantiere e safar mar Raila mawuok e roka kendo dakika machuok nyaka kawuok sani gibiro chopo e alapni ma Gusii Stadium. Arona nyisi nyaka sani gino matimore sani mopogore kod golo madhi nyime kinyalo neno pat mamalo koni ni Jaka Black ma oganda makwaro osechako osemolo e alapni ma Gusii Stadium kendo nyalo neno kuom stands maromo 10 mantiere e Gusii Stadium madhi 8 osepong' nyaka sani kendo mana kaka inyalo neno picha ni mane gimatimore e alapni ma Gusii Stadium. Inyisowa ni nyaka sani Raila kaachiel kod tim mar Azimio osechopo kama iluongo ni Keumu kendo mano nyiso ni dakika 10 jotelo go biro molo alapni ma Gusii Stadium. Dakika machuok mokalo bende ne waloso kod jotelo ma ochung'ne arita kwe e kaunti ma Kisii mano ting'o kamanda ma kaunti ma Kisii mano Stephen Keses olero ni nyaka sani obila oseole e kaunti ma Kisii e boma ma Kisii mar neno ni romo mar Azimio ma timore e alapni odhi nyime e yo makare kendo gigeno ni onge rochni moro amora mang'ne bed nyaka ang' jatelo no tiek loso gi oganda ma kaunti ma Kisii. To ka gisetieko romo ma biro bedo e alapni ma Gusii Stadium, Raila kaachiel kod tim mar Azimio duto dhi timo kendo ka giwuok e stadium mang'ne gimos jopiny kama iluongo ni Capital Roundabout mano mantiere e chuny boma ma Kisii. Omiyo gino ma warito en mana mar winjo ni jotelo go odiochieng' ma kawuono nigi ang'o kaluwore kod siasa mathuka kane Raila kane loso kinde mane entiere mano keroka okinyi ma kawuono no omedo jiwo ni obila kotelnegi kod obila mathuka kotelnegi kod jotelo mantiere Kenya Kwanza osebedo ka rocho ratich mane en jatend migago mochung'ne arita kwe mano Fred Matiang'i. Mago gin mana moko kuom gigo ma wageno winjo kendo e alapni ma Gusii Stadium kendo ang'e manyisu gino ma jotelo go wacho kaluwore kod siasa madhi nyime mar Azimio kaachiel kod gigo ma gin godo ma ginyalo lero kaluwore kod telo mar Kenya Kwanza. Omiyo ang'e watudre kodu kanyo bang' dakika machuok mabiro Milton mondo winjo jotelo go mag Azimio nigi ang'o ma gidwa wacho ne jodak ma kaunti ma Kisii. Milton. Erokamano ahinya Crispin Otieno kuom ripot ma jaber ma kamano. Med mana kete kanyo ka wang'o romo seche mabiro mondo iketwa e ler ni to ang'o mosedhi nyime. Ka wadhi weche mamoko bende en ni ji ariyo nyowito ngimagi e masira marude e alwora Masusu e kaunti ma Machakos. Lori moro nyotuomore kod trela momuoch mach bang' derep lori no temo ringo ka e kar masirano manyo kuongo tuomo jal machielo. Luoro nitiere ni ji manyowito ngimagi kidek idho kaluwore ni ringre manyogol e kar masirano nyowang' marach. Ray Polo miyo aler.
Masira makoch no nyo chakore e center mag Grogon, County ma Machakos, bang' lori moro kido mar kanta tuomo jal moro manyo wuotho e genga paya. Wachore ni jariemb lori no nyo temo pondo kowuok kar masira. Kata kamano, nyo chako tuomre gi trela machielo e alwora Masusu machiegni kod kar logo Mauta. Ilikuwa inatorokea kuelekea pande za Nairobi, ikikaribia Susu Senda, ikagonga gari ndogo aina ya Nissan Sunny, na tena ikagonga lori aina ya trailer, semi trailer, ambapo ile lori nayo iliacha njia na kwenda kugonga bodaboda ambazo zilikuwa zimeegezwa barabarani. Loche ariyo gonyo muoch mach kendo nego ji makwan gi poko yangi. Kaluore ni ringre manyo kwany kar masira ne riko ng'injore. Miili ambayo tumetoa ilikuwa ni vipande na mabaki ya miili. Kwa hivyo tunahofia ni mmoja ama wawili ambao wamekufa kifo cha uchungu kutokana na moto ambao umewaka, na ikawa hatuwezi okoa kwa sababu moto ulikuwa umetuzidi. Tuko na mmoja yule ameaga upande wa Grogon, na tuna huyu alichomeka kabisa, huyu driver wa kanda, na wale wengine bado hatuja confirm. Jabodaboda manyo trailer otuomo nyo yudo hinyruok marach kendo medo yudo thieth e hospital ma Machakos level 5. Akiwa amechomeka kutoka kwa mapaja yake mpaka nyayo zake. Jodak ywak ni joneg mach nyo leo chopo kar masira ka bende giseyogi kaluore ni nyok giyudre simo. Imekuwa ni aibu moto kuwaka, watu kufa, na tunazima moto na hatulioni. Watu wa kusima moto, tafadhali, wakati tunawaita, tunakuanga, hatuwaiti mtu pepe sisi wenyewe, tunawaita mtu saidie wakati ajali zinatokea. Na kama mwezi kuchukua simu zetu, mwananchi wa kawaida atafanya nini kama mwezi kuchukua simu? Ringre manyo gol kar masira nyo tere kar kano ringre ma Machakos level 5 kanon rodhi nyime. Ray Polo, Ramogi TV. Jaod bura ma Pokot South David Kosing dhi dok kende lok tich mar okwachki sa 10 ma midhiambo ma kawuono. Maeri timore bang' jatelo no chope lok tich mar DCI okinyi ma kawuono kaka nyoro chike. Kosing nomaki kod obila chieng' tich ang'wen jumani kar sa 9 mar odhiambo e kinde manowuok e apisi mare e kar romo maduong' mar KICC. Kaluore kod okinde mage, Kosing nomaki kitude kod chulo ne achije moko makuo jamni 7 rambun kachiel gi ting'o gi ende kalapapla achiel kachiel kowuok e doho ma Kitale nyaka e kaunti ma West Pokot. Obila nyodayo dho Kosing kuom otieno manyoro kuom seche 5. Was a very flimsy question as to why I helped 7 boys to bond them, to give them bond in Kitale on I think 9th last week Thursday. I'm just shocked. Mimi nimeshangaa sana ya kwamba mimi nashikwa kwa sababu mimi naambiwa ati nilishikia watoto bond ambao walikuwa very poor, watoto kutoka Masol, watoto ni Wapokot, na wamekondema wao kwamba ni criminals, na kwa hivyo hakuna mtu anataka wao kupatiwa bond. Na mimi nauliza kwa nini, na mimi najuaje hawa? Mimi hata sijui majina yao, hata mimi siwahi kukutana nao. What I know is they are innocent boys, and that is why the court had seen it fit wapatiwe bond pale Kitale. Mimi sikupatia hao bond, ni serikali na ni sheria yetu ambayo ya Kenya ndio ilipatia vijana bond. My client Mheshimiwa was in a very humiliating manner picked from the presence of his officers, dragged to the DCI on allegations that he is the mastermind, he's the person funding, he's the architect of the banditry in the north of the Rift Valley. We have come here. He has given his version of the story. He has never owned a white chopper, and it is all over that the alleged chopper that is supposed to be funding or transporting the bandits is white. Mheshimiwa has accounted for all the days since this issue started. And that is why he has been released to go home. He's not under any police custody. Chenro ma jiwo arita kwe pod medore e gwenge ma Baringo, Turkana, Marakwet, Pokot kachiel kod gwenge ma Laikipia. Okang' ma kama biro bang' ndalo 3 mane piny owacho chiwo mondo jomahundu oduok gige lweny ma gin go tok chik. Jotelo mawuok e gwenge mago mar Okak
kotelnegi kod seneta ma Turkana James Lomenen owuok oko masiro chenro makamano kane gilose boma malodwa. Jotelogo nokwayo jolweny mondo mi kik ti gi teko mathoth ahinya to kuom jopiny maonge gi keth moramora. Jotelogo bende okwayo piny owacho mondo one ni ratiro mag oganda ochiw e yo makare ka gijiwo joked ne ratiro mag oganda e pachoka mondo kik bed ka seyo piny owacho e kinde ma gikedo gi jomaundu. Do operation, these militia groups should be driven to their land so that even after the operations, when we resume the peaceful coexistence, we start by engaging in peaceful talks, forming pasture committees, and we come in some sort of order, because as it is now, they are there by force, and they are there, and their intention is clearly indication that they are in a mission of expanding their territories. President na CSS, fungeni masikio. Wakenya wanataka amani. Wakenya wanataka kukaa kwa usalama. Wakenya wanataka ardhi yao ichungwe. Wakenya wanataka wafanye biashara. Wakenya wanataka urafiki na East Africa na dunia kote. Mwizi 1, 2, 3 ambaye shida yake ni kuharibu usalama hawezi kubali. So sisi tunasema watu wa human right, tokeni mbali, muungane na wale bandits, kwa sababu kama mungekuwa watu wa wazuri mungesaidia serikali kazi. Mungekuwa mmekamata watu ya serikali kabla haujafanya nini, ndio tumewakamata, hata mmoja hawajakamata kwa sababu hao wanatumwa. Kwa hivyo watu waende kando. Gavana ma Laikipia Joshua Irungu owacho ni piny owacho onego tim mathoth mar neno ni gimayo jonjore bunde magin godo tok chike gwenge mosebedo ka monj ma njore timore kinde ka kinde. Irungu medo lero ni piny owacho nyaka ne ni gikowo jopuonjre duto e skul, ahinya to mago manie kachung' od bura matiati mosebedo kod rochruok mar arita kwe. Ne omedo wacho ni mayo jonjore gik lweny kende ok dhi tieko weche mag njore e kauntino. Irungu osingo ni sirikal mare biro tiyo kanyakla gi piny owacho mamalo e neno ni gimiyo bila mambalang' bunde kaachiel kod osara kaka yo mar miyo gi mijing'o e chenro mar kelo kwe e kaunti ma Laikipia. Tungeomba ya kwamba kule kwa borders zetu kule tuko na shida, tuwekewe the police camp so that they can be able to continue sustaining the security of our area. Our humble request to the government is as we disarm our people, as we continue enforcing the curfew, it is important that also we go to the root cause of all this, and this is by taking the children in Barigo, in Tiati to schools, so that we ensure that they are not going to get back to these thuggery and with the fighting with violence and even cat rustling. Umedo neno kendo winjo weche manyien kowuok e Ramogi TV chenro mar Migago. Adwani monda kaw yweyo mokwongo, to kapok adhi e yweyo yiena monda somo kuom ote museorono e laini mar ote machuok ma en 33600. Owaga Junior iwacho ni neno wa makare ka intiere nalo school itimo mosne familia mar Otondi, kaeto Ombonya Jagaena Kenga jaduong' Otondi nokedo ne Raila mokalo gi piny Kenya. Nyasaye omiwa ng'ama chielo maber kaen. Kaeto machielo bende wacho ni Jakablaka yudi loud and clear e boma mar Changamwe Mombasa, mano Albert Gwea. Kaeto machielo Ramogi Joramo Wiyo wuod Ahero Milton kuyo mara ne aparo ni Jalemba ma en Kero Tondi. Kaeto machielo bende mwanyalo tieko godo en wago mos ne jaduong' Opio Tondi, mano Elias Kaya Masara. Jal machielo bende wacho ka ni Ramogi konyauru. Nitie ote moko ma ok owinjore gi sach weche manyien, kata kamano nyako Ramogi aka oyweyo matin, kik idhi mabor, aduogo gi mathoth. Another
super sato mawarro mekae ni chenro milongo ni Migago RAMOGI TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma tire neno kako. Kalma sana kumugazua mkando. Koma vitu na nirea. Ngani lin Ramogi nyarnyakati. Ngani kolo kolo sumintara. Migago Geso kangeso sangwen tieno. Mana RAMOGI TV. Sasa ya mawagamo moya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mokinyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana RAMOGI TV. Raundi atindi ko tigara botaka imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da getinya tich. Karo musachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwati baka. Ngitalite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njutata kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kikibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pong'iro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mana RAMOGI TV. Machiegni kendo jawinjo. Jokanyo mag arita kwe Nyandwat ma Nyandarua wacho ni kuo mar jamni gi gwen kaachiel kod monj mag udi medo rocho arita kwe alworano. Komanda mar obila e sub-county ma Nyandarua North Nancy Jerobon olero ni lipode osego mathoth, kara kamano oywak ni monjo nyako obila e kinde mag itimo pedha. MCA Makirita Ward jiwo obila mondo mi odhi mbele ga pedha mager mar golo jonjore, ka bende okwayo ng'wono komanda mar obila kuom monj manotimne joge kinde mane gidhi kedo gi jogo mauso kuong ma ok opuodhi. Nakumbuka wakati nilipokuja hapa kwa Kongo kulikuwa na uhalifu ya wizi wa kuku kubwa, na kuna watu walikuwa wanajiita the Learned Friends wale shao, wakaandikia barua OCPD ambaye alikuwa Mr. Odingo hiyo wakati, na hiyo wakati tulipokuja tulishikana na the former chief wa Moshie plus wanaita wanakijiji
elders na tukaweza kumaliza, at least ilienda chini. So ningewaomba tushikane pamoja tuweze kumaliza hiyo uhalifu. Hii tumesema ni mwanzo, si ndio? Mmesikia vile wamesema with a lot of passionate. Ni vile pia mimi nilikuwa naenda kwao nikitetea nyinyi, lakini pia unaona pia wamejitetea. Mimi ningeomba msamaha kwa niaba ya watu wangu wenye walifanya hiyo makosa. Mimi naomba msamaha. Tumekubali hivyo, tusamehe, tuendelee vizuri, si ndio? Na kwa niaba ya wale watu pia waliumia, watu wareshao, vijana mko wapi? Si mliumia kabisa? Pia wale wameumia, mimi nimeomba msamaha. Jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok e bad migepe mopogore opogore mag piny owacho. E lendo mogo chape oboke moyiedhi mar piny owacho, Dr. Abdillahi Rahim dhi telo ne bad migawo ma kaka directors mar migawo mochung'ne timo nonro e weche mag pur kata KEMRI bang' loko gwelo mar Mbinda Musyoka. Gie kindeno Alfred Kang'ati ema koro dhi bedo jakom manyien mar bode kambi Rego Niang' man Nzoia. E lokruok machielo, jatend piny opodo ne Samson Kipkoi Some lemo mar jakom bode bad migawo mochung'ne weche mag limbe pachoka, kendo wito oko gwelo mar Alphonse Kioko. Johera mag gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro pod mor kaluwore kod ng'eto mar doho manyopodho yiero mare. Doho mamalo e kaunti ma Kilifi nyowito oko bura mane kwedo yiero mar Mung'aro ka doho no nyolero ni neno manochiw ne okoromo loko duoko ma yiero ma higa mokalo e kaunti no. Burano nochwal gi jodak adek ma Kilifi, Justina Ringa, Charo Baya kaachiel kod Salim Chai Sui e doho kane gikwedo duoko manogol kod IEBC mane giwacho ni ne ok ni kare. Gavana Mung'aro manochungo tiko mar ODM noyudo mbulu ma kwan gi romo 143,773 kendo yombo Aisha Jumwa. Na story mingi kwa mtandao. Kwa sababu waliponihoji juzi pale kotini wiki mbili zilizopita, niliwauliza ni kura zipi hatujahesabu tuhesabu tuongeze, lakini wakasema ni kura 173 ndio ilikuwa hazieleweki. Kaambia ukichanganya hizo kama zitafika 110,000. Lakini nataka kuwapongeza mawakili sana, lakini sana watu wa Kilifi kwa maombi yenu, kwa kura zenu. Na kwamba sasa hata kama tulikuwa tunafanya kazi hatujaacha kufanya kazi, lakini sasa kazi tutafanya mara 10 ile tulikuwa tunafanya. Kwa mimi nataka kuambia kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba Kilifi yetu inabadilika. Najua vijana wengi wanangoja, kuna wengine hata wamenambia barabarani, sasa ni kazi. Jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori olero ni skunde ma jopuonjre dhiye to dok pacho nigi nok ma jopuonj, gino ma bende oduoko chien chenro ma junior secondary. Kupeta olero ni onge rach ka jopuonjre mag junior secondary oriwore gi mago manie secondary kata obedo ni hik jopuonjgo eko opogore. Komachielo, jagoro mar riwruok mar Nat Collins Oyuto wacho ni kata obedo ni chenro mar CBC ber nochakore sa moko winjore. Riwruoge mag jopuonj ma pacho ka nyoromo gi duol mar somo e od bura mar twak e wi okang' ma junior secondary osekawo nyaka ne yaw sikunde. Because there are skeleton staff which is ready for this. But I looked at the way people addressed this debate with pedestrian attitudes, that they are looking at the age of the learner. Yet, parents in this country are taking their 5-year-olds to boarding schools. We are going to show you how in our secondary schools and primary schools, we have PhD in schools. But are they in relevant fields? Are they in relevant fields? Was this issue about CBC? Was there no public participation? Chairman, I'll be very frank. CBC came in at a wrong time, however good. Kenya National Union of Teachers base its success on research
And we spent a lot of money doing research on the preparedness of teachers in the implementation of CBC. Is the issue of medical cover. KNUT is not silent about medical cover. And we've actually ended up working with the medical cover group, that is minutes, to form very powerful committees in counties known as the county governing councils, which have actually helped us to actually punch holes on the shortfalls by the medical cover insurance. County ma Trans Nzoia kaachiel gi riwruok mar Lilian Sioi Foundation ogolo sir mar somo ne nyithindo 150 e kaunti no machopo chenro mar piny owacho mar neno ni atamalo 100 mag jopuonjre odonjo skunde mag secondary. Jokanyo oyango ni gisiro kwan makamano mamalo ma jopuonjre manyiri kipimo kod mago ma yawuoyi. Maeri luore ni som nyiri majarochore kaluore gi midhiero kaka iye momondo kod keny moiu. Tungekuwa na uwezo tungechukua wote, lakini kitu ilifanya tukapeana consideration kubwa zaidi kwa watoto wasichana ni kwa sababu mnajua wasichana wako vulnerable. Msichana akikaa hapo nyumbani mwezi ingine 1-2 akiwa bado anangoja kuitwa shule, utampata ameshakuwa mjamzito. That is why tukasema tuchukue wale ambao ni wasichana waliperform vizuri watangulie. Hata wale wavulana si ati tumewawacha. Kuna shule zile ambazo wamejoin na tumesema kwa sababu hii ni initiative ya Lilian Sioi Foundation. Tuko na affirmative fund ambayo tunapeana forms kuanzia Jumatatu, wazazi waweze kujaza, na pia tutaweza kufanya assessment kuhakikisha kuwa yule needy student ndio anapata hiyo basari. Siku ya leo tumeweza kuwapatia wanafunzi 150 scholarship kutoka Trans Nzoia County. Pia ningependa kuwashukuru wazazi ambao walisema ukweli wakati ambapo tulikuwa tunafanya assessment ili tuweze kupata wale wanafunzi wanaofaa. Jaod bura mag Gatundu North Elijah Koruria ochulo omenda mag somo ne jopuonjre malalo 7. Sir makamano ochopo ne jopuonjre manie day school 29 ka koro jopuonjre ka japuonjre biro yudo Sh3,500. Joroge mane wuoyo e skund secondary ma St. Joseph the Waka owacho ni agucho omenda mag CDF mag Gatundu North oketo tenge $48 mar jolo somo ma secondary kod somo mamalo. Na ni mara ya kwanza basari zinapeanwa bila wazazi kutoka kwa nyumba. Tunasema ni basari forms at your doorstep. Hiyo ni kusema hatutasumbua wazazi wetu kwa sababu wao si wanafunzi na hawasomi, kazi yao ni kuangalia watoto. Kwa hivyo maneno ya basari tunaifanya rahisi na tunapea wanafunzi wote kutoka kidato cha kwanza mpaka cha 4 na tunawapea pesa ambayo inatoshana kwa kila mwanafunzi. Tunafurahia ni venye mheshimiwa ameingilia kati na kulete hizi forms za basari wakati unaostahili. MP Gatundu North constituency visited our school and it was mainly to award bursary, and we are very grateful that all our students were awarded the bursary forms and every student is going to be a beneficiary. Oro masani ogotache pachoka koro thiro nyaka cheno mag pura ahinya to pur mar ochele alura ma South West Kano Irrigation Scheme e kachong'od bura manyando e kaunti ma Kisumo. Yangore ni pi mar aora Nyando odok piny kendo bedo matek puothe manie alura no yudo pi moromo kaka kinde mokalo. Jafwambo mar Millicent Adhiambo no limo gwengego kendo miyo aler mar wachno. En achiel committee gimiti ma under irrigation manyako bed gi pi throughout. To sani kaluwore gi aora kata duono ma nyanda aora manyando seduono go omiyo sani ka wanjo puno chele wan gi lar korka weche mag pi kendo chele moko chwe tho nikech nok mar pi. Ma e chal mar aora Nyando mahumbe lach kotenre kod pong' mare kinde ko oula matero ne gi pi e puothe bende koro osedinore te. Puothe ochele mathoth otuo nikech nok mar pi.
Jopur ywak ni oro masani okwako Kenya rocho yoregi mag pur. Nyando mami wapi osedok piny mi oro kod tielo. Koro mondo pi obi masav puothe onge. Itiyo te chalo ng'ama ok ti. Itiyo te chalo ng'ama ok ti. Ia nono makata pesa mitiyo go ok dogi. Onge ohala miya godo japur. Miyudo kata ka sani wan kaka koni iwuok gi koki mostly biro yudo kata ka puothewa ma West Kano koni onge owners mapuro gi mang'eny. Mostly ji wuok mana oko madeso gi. To japur ngima nyama lokore kantie market motiye to gige dhiye. Kaka waonge market gini pokoloko ngima ji kochal ma joma tiyo ne school fees kende enamni eri. Ilero ni kata mana chiro mar ochele bende sani olwar kendo miyo gilawo chiro nyaka e pinje maoko kaka Uganda. Nyaka weg masinde tindo lokore dhi miyo jo Waganda mchele. Pile yanda ng'ega ni mchele kopura eroka titing'i tere masin tikawo mchele moseregi. Okaseng'eyo ni michele ikawo ga mpunga magwuok ga gi puothe. Koro mae pek ma waneno kaka johala mchele ok wanyal yudo, inyalo tuwe chieng' miwuothi midog nono. Tend County ma Kisumu bende giseo mokalo ni osejwang'o gi maonge sir moro amora korka chwalo negi dongruok e weche mag pur mar ochele e alworano. Ok waseneno ka sirikal osekelo kodhi e gwenge manono mondo kata mana kodhi mane gi lokruok pur manyalo luwore gi pur manyasani. Nikech sani wan gi nok mar pi, koth bese moko biro nolal. To dwago mondo sirikal okele kodhi no manyasani machie kata gi dweche kata mana 2 mondo japur kik bed nyabedo gi lal. Ka details waoro nyingwa gikone wan ok wayud kata bag achielo pok nwaromo go nyaka sani. Pok wanwang'o. Mae problem ma wan godo e skimbwa kaendi. Miyo wadonjo ne sirikal saidi mondo mi giparo wa yor fertilizer. An waywak ne government marwa men Professor Anyang' Nyong'o kod MP marwa Jared Okelo ok nyal konyowa at all. Kwayo magin go ne Tend County no kod piny owacho mamalo kokalo kuom migawo mar pur e magi. Weche mag tingni oke kae kendo wan wapuro mana ka wagolo pesa ufukwa. To weche mag pur sani malo machien heka achiel wapuro mag 4,500. Gino makelo pek kabisa kuom japur kendo wakwa sirikal ni koyie to mondo gikelwa tingni kae ma wanyalo manage kwa jopur kae mondo wabed gi lokruok. Sani puothe gi bodha ka dhoke makwae. Kinyalo miwa kothe kata mag oduma, kata mag olayo, kata mag skuma, kata mag nyanya. To mano biro mana timore ka dipo ni weche mag chiko pi ochik maber. Kich karwa kaendi koth chwe ndalo 2 to nyalo chalo gimosechwe higa 2. Magik misetimo kuom dweche 6 kethre dichiel. To ka wan kode ka nende molos maber to koth chwe to pi ringo dhi nam ok wanyal bedo gi chandruok moro amora. E sama koth bende giwacho ni gineno ka dichiel, jopurgo koro nigi geno ni sirikal biro winjo ywakgi kendo chopo irgi mapiyo mondo mi okonygi kod yore mag dongo weche mag pur e alworano ka bende magi biro mana ndalo 2 kende tok piny owacho bago alam makende mar kwayo koth ne piny Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Nyando, Kisumu County. Bang' piny owacho chuogo kido manyien mar namba plate ma nyamburko, jowar nyamburko ka kelo e pacho ka to nigi ywak ni namba ma kamago ok okelo lokruok moro amora korka ohala. Kata kamano jouso ma pacho ka to wacho ni moko kuomgi wacho ni namba manyien go lombo wang' jong'iewo. Joja oko miwa ler kowuok Mombasa. Bang' piny owacho puodho namba plate manyien mochuogi e lony manyasani mondo weg gache ochak tiyo godo, paro mopogore medo nyuolore ewi wach nebnigo. Moko kuom jogo ma uso gache Mombasa koni kopogore kod lombo wang', namba go ochuogi e lony manyasani kod arita makare, ka moko kuom jopiny to neno ni mano en mana yo ma piny owacho dwaro medo godo choko usuru kuom jopiny. The outlook vile inakaa yenyewe inapendeza. From quite a distance you unaweza sema tu the thing is modern. The thing is good looking, plus ina represent anybody with a good car. Anaweza dai kwa kitu kai kwa gari yake. Number plate manyien sirikal okelo mondo los godo pesa nikech sani giwacho ni odong' higa achiel gi nus. Gidwa ni walok nembni kate. Degi kelo nwa ni giloko no number plate ken gi owuon to mano ne ber. Ichak ichule 3,000 mitimogo transfer mar number plate. Koro to bende isechule 10,000 mar number plate mane intie godo. Kata kamano, riwruok jogo makelo gache pacho ka kuwuok e pinje ma oko midendo ni Car Importers Association to koni onge lokruok malong'o ma namba ni kelo ne weg ohala korka weche mag uchumi. Ber mare na urembo tu. Features go bende beyo nikech inyalo scan aito gin kod unique numbers. But unique numbers ok sort out
gimiluongo ni economy. Nikech economy ema important. Podira irango to jogi nyalo uso, jok ma uso gi nyalo survive i biashara margi. Kose to nyalo survive. To kinirango uniqueness ma namba, tirango security features ma namba, to podonge ni mikonyo go ja ohala. Mano podidwa ni ja ohala chogore piny. Nikech igni tem na number plate ne motiyo godo. To onge gi shida moro amora mar number plate. Koro serikal mobiro manyien dwani mondo walok number plate. Koro wan gi shida. Koro gimonya timo, onya nyaka oloka number plate. Okoni paro manyocha gichwalo ne piny owacho ne en keto nembni ma ng'ato ok nyal fwenyo mapiyo kinde ma gari ne obede registered ni mar sani gima duong' ma jonyiewo dwaro en namba gari manyien gino mamiyo thoth gache mani kod nembni mosekalo diwo e dukni. Research mane watimo duto te mwamiyogi ni piny kama nigi namba makama, piny makama nigi namba makama. Wan wanyalo biro gi namba makama marandam machalo kaka reference mar M-Pesa mar Safaricom. Koro mae e gimoro pobed na agi kelo nwa marandam no. Mano ng'ato ok nyal ng'eyo ni mutokani en mutoka mobedo registered chon kata mobedo registered manyien. To bech mutoka kata ohala barwa podhi maber. Magi ne giwacho kama kuom dealers mag gache bende koro ywak ne piny owacho mondo mi koro duok chien usuru mijuogo e gache mikele pacho ka gino magikone omiyo nengo gache sani ong'awore malich mokalo. Duty ni malo. Sani kata kidhi nyiewo Nissan Serena iyudo at 1.8 gari mane wanyiewo 1 million. Koro ne wakwa sirikal ma Kenya mondo punguza duty nikech ohala sani okethore kabisa. Nikech sani kidhi manyo gari kata used iyudo ka fielder mane nyiewo 600 sani nyiewo 1 million. Nikech kan wang'iyo geche matindo gi at around 700. Sani duty mare Probox o Axio wachulo gimoro around 300. Halafu coach shipping line bei bedo malo. Mwananchi mapiny ok nyal ng'iewo gari. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Apisa maduong' e bad migawo mar Kilwa kod mwandu ma Nam Jojo Chola ochiwo siem ne jolupo ma pod tiyo gi yore ma oko puodhi mag lupo ni biro kawo negi ondamo machi. Kochola wacho ni Kilwa maricho mosebed kitiyo godo kod moko kuom jolupo mosemiyo kwan mar rech dok piny e Nam Lolwe. Nowacho ni piny owacho e kaunti ma Migori kotenore kod tend jolupo chano bedo kod apedha mapek e Nam Lolwe mondo migitiek Kilwa ma oko puodhi. Apisa ni komachielo nojiwo jolupo kod oganda duto e kaunti ma Migori mondo chak chenro mag pidho rech e Nam Lolwe mong'ere kaka cage fishing. Watemo ajo thurwa ne giae tiyo gi gik ma illegal gi. Nikech nitie gi ma gitiyo go ma fwamba rech duto nyaka gima yudo e pi. Gini ketho kendo biro miyo duoko weche mag lupo chien. To wadhi kuongo wuoyo kod mondo wanyisgi idhi disane ma ging'eyo rach mar tiyo gi mago already, but nikech wachako manyien ok wachako gi lweny. Ji okuongo wuo mondo wanyisgi the perimeters. To kwasekwero gi officers magwa ni ground. Koro wabiro luwo bang' wach wano mondo mi ng'ama dipo ni wayudo ni nigi gia ma ok owinjore tige nam e sama ok owinjore tige nam ok wabi compromise bang' kwasemi wuoyo mwakwero. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza otelo ne chenro mar ikruok ne ng'wech mabiro timore giko juma manyien e gwenge ma Mount Kenya. Maino mar ng'wechno en solo omenda mar kedo gi tuo mar kansa e kaunti ma Meru. Kaunti ma Meru en achiel kuom counties ma tuo mar kansa osejimbore mokale pacho ka. Chenro mag ng'wech go eko manochakore 2020 osekonyo gero od thieth mar kansa e osiptal maduong' ma Meru. Officers present. Aya, endelea sasa. We don't have a radiotherapy machine. We refer our patients to Nairobi. These patients, before they are brought to us, they have used all the resources. They cannot even afford to go to Nairobi. Some, they even don't know where Nairobi is. Our people are adversely affected by the cancer pandemic, and my government is committed to leading the fight against cancer with the aim of creating awareness, improving
the care for the cancer patients, and equipping the Meru Cancer Center. In terms of environmental conservation, 70% of Meru County is semi-arid and adversely affected by the raging drought. This situation can be remedied if we join hands towards addressing the challenges. It is for this reason that I have called you here today to support the county government towards supporting Mountain Run, creating cancer awareness, promoting environmental conservation, and this event presents a good opportunity to exercise your corporate social responsibility through contributing to this noble cause of addressing pressing issues in our community. Riwruoge ma ok mag piny owacho dwaro mondo sirikal onena rita kwe ma pacho ka odoke wang'e ahinya to gwenge ma maundu okwako. Jakom mar riwruogno Stephen Cheboy dwaro napisa mondo taa chenro ma ok girocho ratiro mag oganda. Cheboy jiwo sirikal mondo nena rita kwe obede gwenge ma nigi midhiero mag monj kod kuo ma jamni. As National Council of NGOs, we are saying that this must be done once and for all. We should not allow innocent citizens to be terrorized here come. We are also here to appeal to the communities of those regions that owning a gun is not a solution to our peace or insecurity situation. Let us adhere to what the government is appealing to us and keep out the guns that are in wrong hands. Let a gun be only owned by an authorized officer, not a civilian. Fresh episodes now available on View Sasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. We don't need them. Why? Nyakochene giya tunarobika. Pesa ni okewa chini pesa di. Katamba ni trust issues oka trust. Idonja orinjoria. Ami si manade tu imkata simu kigona. Ago ni simu tan gi joga ma jo ground muma kona ground mu tega. Okinye kaka jela no emgi mama teke de mama. Dongi winyu ga ni Paulo na Sena waliomba. Koro maen na Sena. Waliomba hii. Waliomba no dongeje. Wakonya konya yawa. Sawa. Aya umewena wena kimono. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Nganga Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko daktari clinic officer. Natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili. Na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. Weche mag tuke ni kambi mashabiki.com. Odhialo Fidelis Atieno kaka jaloch mar omenda moe siling 800 kokalego punda. Fidelis mawuok e kaunti ma Bungoma notiyo gomenda maromo siling 65 kende kolieko tuke 11
momiye loch mar omenda kolero nobiro tiyo omenda go e chako ohala. Loch mar Fidelis en ranyisi ni kambi go punda mar shabiki.com mi thuolo mar yuto kokale keto tuke mathoth kaachiel gi jackpots mopogore opogore. Nilicheza timu 11 kwa shilingi 65 na kwa hakika nikaweza kufuzu na nikapata shilingi 1878. Huu ushindi wa Fidelis inaashiria kwamba shabiki.com ni ya mashabiki wote. Haijalishi jinsia yako. For ladies and for men, wote wanaingia kwenye shabiki.com na wanapata ushindi wao. Unaingia kwenye shabiki.com, unacheza game zako, unapata ushindi. Ushindi wako umehakikishiwa kwamba utapata pesa zako. Ukishinda kwenye shabiki.com, pesa zako ziko safe. Shabiki mambo yote. Bas. Liet mar club mar Manchester United no kwe alap ma camp no bang' amodhi mar gonde ariyo